Nyakora Jwang dakika en 23 tok sachiel marokinyi machiegni e tok maro mokwongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Jwang okinyi makawuono wadwa twako tudore kod ng'anyo mano mag jochiw thieth e pacho kae kalin lakteche mane ondika e bwo UHC obwogo ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi chieng' wuok tich mar chieng' tarik 20 dwe mar 7 higani. Ma en kaluore ni sirikal oserem ndiko e tich e yo mongirore lakteche mag UHC mago maderom 7,600 mano winjo bed ni ndiko e yo mongirore e hik omenda manyien mano chako tarik 1 dwe mar 7 higani. To ang'eyo ni magi duto timore kata obedo ni e budget mar hik omenda mar 2026 27 nitiere omenda mano maderom bilion 8.9 mano ket tenge mar mondo mi otigodo e ndiko e tich e yo mongirore lakteche mag UHC. Ang'o matimore? Ang'o momiyo eka wachako mana hik omenda? To aneno ka lakteche koro obwogo bago ng'anyo. To ang'eyo ni lakteche ko ng'anyo e pacho kae to jotuo mathoro dhi e ute thieth mago mag piny owacho ema biro bedo ka hinyore. To e kinde mabende podi warito ka notice mar ndalo 14 mane gichiwo mar mondo mi orumi. Bende gintiere thuolo mar bedo piny mar mondo mi gipor wach mar mondo mi ng'anyo makamano kik bedi. To kapo nono ni ginyalo bedo piny mar poro wach, lakteche de gomb mar mondo mi gibed kod ng'a piny mondo gichung ng'anyo margi makoro giselando ayanga ni ka ok otim gimoro amora to biro bedo ka chakore chieng' wuok tich mano mar juma manyien. Okinyi makawuono abo bedo kod welo ariyo, wendo na machielo mano Austin Oduor ma en jalup jagoro maduong' mano mar Kuko obo bedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Gi thuolo ni antiere kae kod Nicholas Odipo ma en jakom mar Kunamlo mano Kenya National Union of Medical and Laboratory Officers. Oyawre Nicholas, ichio nade? Oyawra inya, achio maber. Machiegne twako kinyi makawuono. Ero kamano. Aibo bedo kinyiso ni ang'o momiyo sani ema koro uluongo ng'anyo. Koko chaka hik omenda manyien ang'o matimore? Nyakora Jwang in bende bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @RamogiTV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_Nicholas. Yes. Ang'o momiyo uluongo ng'anyo kata uchano mar mondo mi wuok tich uchak ng'anyo marwa yanga? Ang'o matimore? Koko chaka hik omenda. Joyce, wach mar jo UHC en wach ma osechandowa e kinde mang'eny nikech hik omenda mokalo ne wabago ng'anyo. Kendo ng'anyo ne wabage kwa kwayo sirikal mondo oyie olok orak mag jo UHC mondo gibed orak ma ongirore. To ma ne gima nokochakore hik omenda mokalo mar 2024 gi 2025. Nwachake 2022 kane jogawa ma jo UHC osetiyo kuom higni 3 mano nego bed ni koro nimiyogi orak mongirore. To hik omenda mokalo noero ne sirikal oyie mondo ochor osache jo UHC mondo oromre gi osara ma SRC oketo nonego bed ni ichulo ji e pacho kaendi. Koro bang' mano ero kane gisechoro osara ni to ne wachako wawinjore kodgi ni kachakore tarik 1 dwe mar 7 higa mar 2026 to ne gidhi miyo jogewa ma jo UHC gieki orak mongirore. Mano ne luore ka orak mane gin godo nonego bed ni rumo tarik 30 dwe mar 6 higa ni eri. Masani kako wawuoyo ni eri jo UHC onge orak moro amora. To bedo maonge oraka mano hinyo ngimagi e yo machalo nade kaka jotije? Matiende ni ka gionge oraka gitiyo, ang'e ni dwe mar 7 ni gitiyo. Bende gintiere kod surety kata gintiere kod yie ni gibo bedo ka giyudo osara margi makoro orak margi noserumo. Ok gidhi yudo. Ok gidhi yudo nikech asetimo luwe moyudo kata ka migawo mar thieth mochung'ne gi Honorable Aden Duale giloro payroll kawuono. To jogewa ma jo UHC onge payroll. Mangiso ni ok gidhi yudo osara e ginene madu mar 7.
Ma emomiyo koro wadhi bago ng'anyo, nikech ok onyal bedo ni ji tiyo to osara ok gidhi yudo. To pesa gi to nyocha oseketi gi gine od bura maduong' e budget. Koro wan gima wapenjo ni to en ang'o mamiyo loko rak mag jo UHC gi bedo matek? To en ywaruok mane? Kane wan gi higa achiel mokalo chande, gik masani eri governors wa wacho gieki nonego bed ni giwacho gi e higa mokalo, to gitieko gimoro amora ma giwacho ni mae kaka wadwa dhi tiyo koseketnwa pesa ni eri. To girito ka pesa oseketi eka koro giwuok tung' mosuo ni ngang' wan jogi ok wakaw nikech pesa ni eri okete conditional grant. To jod bura to kipenjo to wacho ni ging'eyo kaka timbe governors chal e gwenge e piny ma Kenya ka. Kech pesa no kado ternegi to kanye mibiro yudo ka koro giuso positions mag jo UHC gieki. Giuso ne joma okti, ose giuso ne joma mano seyo. Mano e gima timore, nikech sani ere kidwa yudo tich to nyaka ing'ere gi ji. To magi eki jok mosebedo ka tiyo higni 6. Koro pesa nobedo ring fenced specifically ni nyaka oti kode mar conversion mar jo UHC, ok ng'ata ng'ata. Kae ma koro kelo ywaruok, nikech gin gidwaro ni pesa ni odhi e equitable share through Dora. To jod bura to wacho na pana, wang'eu gi timbeu, wadwa ni pesa ni ukuongo rwak jogi eki, kasto higa manyien to waketo nu gini eri e Dora modwaro no. Koro en ywaruok mosebedo, to seche ma giyware ni eri joma hinyore ka gin jo UHC. Kech gin to koro gine katikati mag joma joteko, ng'ane ywa koni ng'ane ywa koni. To pesa no governors makoro gine ne tamore giki ne ok gikwan pesa no ero. Pesa no wan mwang'anyo Nairobi ka almost every week nwadhi e ng'anyo ma od buro winjowa mowaje kawo pesa no ero moketo. Koro koseket pesa ang'a kendo koro gimiyo gini ok gidwar rwako jo UHC gieki orak mongirore mondo gima giwacho ni pesa ni ero nego bed ni keto e Dora ni okete ka jogi eki osedonjo. Ok wa understand gimomiyo gima kama dhi mbele. Adwa ni mak parono gi kanyo ka odiochieng' manyoro wang'eyo ni moko kuom riwruoge mag jochiw thieth kamoriwo mano mar Kuko kaachiel kod mano mar Kinamlo e kind mamoko nolando ayanga ni gibiro bedo ka gichako ng'anyo margi mano mar chieng' wuok tich tarik 20 mano mar dwe ni, kalo ni nyaka sani en mana ng'ur kotudore kod ndiko e tich e yo mongirore lakteche mag UHC mosebedo ka tiyo kuom higni buora, to nyaka sani pod giywak ni hik omenda oseloko. Omenda noketnegi e budget mano mar hik omenda mar 2026-2027, kata kamano pok giyudo orak manyiso ni ibo bed ka indiko gi e tich e yo maongirore. Wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro. We didn't come here to waste time to issue a strike notice to a non-listening government. The 14 days that we issued on the dates on the 6th day of July 2026 is actually seen the lapsing on 19th, on the midnight of 19th of this month. We are talking about 7,450 workers who currently, after June 30th, when their contracts expired, cannot access medical insurance. Because as we stand here, they have no formal engagement with the counties they are working under, and they cannot thereby enjoy the comprehensive social health authority medical cover that they were enjoying. They also do not know their contracts with the counties. We don't even know how they are going to be paid this month. There are people who are pretending to be the ones who are working for the Council of Governors. They are having plans to divert this money at this stage when these members are supposed to be receiving their P&P and the money has been allocated. So they want to divert this money for campaigns, and we are saying this is unacceptable.
Haya, mane kaka weche ne chalo odiochieng' manyoro kama koro lakteche makama kata jochiw thieth makamago ne giywaka ni lakteche mago maderom 7,450 manowinjo bed ni ndiko e yo maongirore nyaka sani pok ondike e yo maongirore. Achiel kuom jogo manoloso odiochieng' manyoro mano Austin Oduora, mano jalup jagoro maduong' mar Kuko, bende koro osechopo e studio ka achiel kachiel mar mondo mi oriwre kodwa e twak. Machiegni ahinya Austin, ichiew nade? Achiew maber. Pok wadhi ahinya e twak, kata kamano ulanda ayanga ni chieng' wuok tich mano mar juma manyien ubobedo kuchako ayanga ng'anyo maru. Seyo dhi nenga kaluwore koda ywak nikech ma ok en mokwongo. Nicholas nyisa ni kata higa mokalo ne ubago ng'anyo ywak kata ng'ur en mar ndike tich lakteche mag UHC ma kuom higni mathoth osebedo ka tiyo to kata dwe ni mar 7 gionge kod adiera ni gibobedo ka giyudo osara margi. Seyo ni dhi nenga e kinde mane John Mbadi somo budget mane od bura mamalo chieng' tarik 11 dwe mokalo, omenda maderom bilion 8.9 noket ne jochiw thieth mago mag UHC. Omenda makamae nitiere to pod uluongo ng'anyo. Seyo dhi nenga mar koso ndiko jogi e tich e yo maongirore. Austin. Erokamano, go mos kuom biro late nitie traffic e Nairobi kae. An anyalo wacho ni shida kae en Council of Governors, and ka wacho ni Council of Governors, Council of Governors en riwruok moro bende ma onge ler ne ok wang'eyo. Gigi en between jotich kod governors gi county government. Koro kama wasechopeni wanyalo wacho ni governors or county governments kolure gi governors gi emotamore miyo jogi orak, otamore miyo gi barupe mar permanent and pensionable. To kwa bodhi mbele gi twak tibiro ng'eyo ni gine ma gin gi shida mago Council of Governors governors or county governments. Pesa osemigi, pesa ni gin nok gimanyo. Iwinjo, pesa ni gino gimanyo nwang'anyo kadi ng'eny ma wa jatend piny kod jatend migawo mar thieth koriwre gi jatend migawo mar omenda John Mbadi ne odhi mogikone to watiyo nyaka gi od bura mar Senate gi od bura mar National Assembly. Ma pesa ni oketi, pesa ni nen gima pesa ma entiere ma samwa wueni jogi koro noseyudo orak gi. Ena ni koro governors neno ni pesa ni nonego beni akia kaka ne gidware, but king'iyo maber tibo yudo ni jogi ng'eny gin 7,000. Maybe jogi nyanya bedo ni gin gi jogi ma gidwa ni giketi mopogre gi jogi to jogi ng'eny osetiyo. Kata king'iyo maber onge ei piny ni kama ng'ato nyalo tiyo mobedo gi higni marom kamano to winjruok bedo kila higa. Koro ana nyalo seyo riwruok mar governors miluongo ni Council of Governors ngech gine magi wuoyo kuom jogi, gine magi winjore, gine magi ngech kuonde te to osetieki. An ok anyal wacho ka ni jatend migawo mar thieth nitie makosa moro mosetimo mare osetieko. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi aduoka Nicholas e twak. Nicholas, kaduoke e twak okinyi makawuono wang'eyo ni osewacho makare ni seyo dhine governors. To kata kamano governors osebedo ka gin bende giwacho ni ka wandiko jogi e tich e yorno mongirore to recurrent expenditure magisebedo ka giywago bende en adiera kosen gino magiwacha wacha ni seche moko en gino ma ok bibedo makare nikech adiera king'iyo wanyalo wacho no sebedo back and forth kinde ka kinde wanno ka udhi ng'anyo lakteche makamagi dhi ng'anyo bang' thuolo moro matin uchaku chungo ng'anyo mar nikech wang'eyo ni ng'anyo nuluongo mogik mano higa mokalo mana kisewache yo makare. Kata kamano ang'o matimore? Nyalo bedo ni governors ywak ni recurrent kaka gibobedo ka gichulo jogi dwe ka dwe kata higa ka higa ema onge gimomiyo podi gi take time gidwaro no rie weche mondi kapok ondik gi yo mongirore. Kosa ang'o matimore? Adiera nitiere kanye wachno Nicholas? Joyce, an kawacho governors wuondo ji to kendo gima nyalo wacho ni gionge gi goodwill to gidwa tiyo gi wach mar UHC nieri mondo gi advance interest margi. Interest mane magin godo? Ok interest mag jotich. Nikech pesa koseketi kwa ng'iyo chien kata na history mar UHC nitiere around 2023 ne sirikal maduong' noseyie miyo jo UHC orak mongirore to governors nowuok tung' mosuo ka giwacho ni gisewinjore ni nitie summit mane gidhiye
magiwacho ni UHC omed orak mar higni adi? Higni 2. Mano sign mar bad faith mokwongo. Mar 2, kanyocha wa fight mondo UHC omi pesa, omedgi pesa mondo giyudo rak mogirore. Governors ne ok in support. Ne en back and forth. Wan wawacho koni eri mondo pesa wuogi, gin giwacho dhok machielo. To jogi to tiyo e counties mekgi. Jogi eki miyo services citizens mag counties mekgi. Koro kanyocha pesa osegol, gichak giwuok ni gin pesa no ero ok gidwa conditional grant. Adwa penji ni yande, nyaka ne devolution chakre. Counties gi eki onge chieng' mosemigi conditional grant kata mana e services ginene e migawo mamoko. Ma e ginene e grant mokwongo midwa migi makoro gitamore ni eri. Dong gisebedo ka giyudo grant. Ang'o miyo grants go eko? Ang'o miyo grants go pok giginene pok giwacho ni ok wadwa grants gi, ketnwauru grants gi eki e dora. So wan kaka wan jotelo mag riwruok mag jotich ok wanya yie gi gik ma governors wacho. Gidwan giwuoga maler to giwach ne jo Kenya gino ma gidwaro. Ok gidhi e tok tent kama endi ka giwacho gigegi magin maging'eyo. To siyo ji ka ng'iye mos to act mana ka wacho wach maginene atiyo gi wad ni eri mar gun ma sani koro Kenya nigi guns mang'eny. I think mane kaka gin nikech jogi ka ng'ato tiyo ni nyaka appreciate tich ma ng'ato timo. To nyaka ne jo UHC chak tich sani eri dhi higni 7. Governors poko biro mowacho ni UHC tiyo nwa maber. To gima nyaka ing'e ni counties mang'eny sana ok ndik kata na jotije. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni lakteche gi mag UHC ma kinde ka kinde mathoth osebedo ka ywaka ne ondik gi e yo mongirore 7,450. Gin lakteche kidienje mage kata gitie sectors mage mopogore opogore, ute thieth mago mag piny owacho ma pacho kae odipo kapod an kuome. Jogi eki ne gin jok mane tiyo e kadas almost 17. Makwa chako gi jowa ma jo lab, wadonje jo Austin, jo clinical officers, nitie nurses, nitie farm techs, nitie health records, nitie public health, nitie nutrition, nitie physiotherapists. Gin kidienje mang'eny. To magi jok ma gi tiyo e counties. Maka sani eri dang' owach ni wagolgi 7,600. Nitie ng'uk madhi bede counties. Ma kama bede ni eri ok ang'eyo ni governors bong'eyo ni the moment ma wawach ni jogi ogol gidhi bugo mag jogi dhi kelo no ero gidhi dino nang'o. Sani giyuago recurrent expenditure to semigi pesa mondo gindik godo ji. Ok gidwa ndikogi. Seche moko ok gidwa ndikogi ka ng'uk bugo mag jogi dhi weyo ni gidhi timo nang'o. Donge pod gidhi manyo ji ma gidhi ndiko ma recurrent expenditure ma giyuak no ero pod dhi medore. Mano bende manyalo bedo penjo ma winjo be ni penjruok gi sani. To penjo machielo mana kabiro korka kori Austin. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni pogruok nitiere kanye e kind lakteche gi mago mag UHC kaachiel kod lakteche mamoko matiyo kata e counties mopogore opogore. Nikech kinde ka kinde jo UHC gi kende ema osebedo kwaneno ka ywak ni ok pok ondikwa e yorno mongirore.
Bende nitiere kose kinde ma uporo wach, bende nitiere kaka inyalo lok gini mar mondo mi obede lwet sirikal maduong' kata obedo ni wang'eyo ni sekta mar thieth nitiere nobedo devolved e counties mago mar mondo mi ywak ma kinde ka kinde mag lakteche mag UHC kik wane, nikech adiera lakteche manondike bwo UHC osekonyo ahinya e reso ngima jopiny ahinya e kinde ma higa mar 2021 mantiere kod muoch mar tuo mar corona. Gine mane gintiere frontline kata kamano ywak margi podi wawinjo nyaka sani. Pogruok mane ma gintiere godo gi lakteche mamoko ma ondiki e kidienje mopogore opogore, to bende sirikal mamalo nyalo konyo kose gisekonyo e keto budget koro gini nitiere lwet counties? Mokwongo ada wacho erokamano, mokwongo ada wacho ni onge pogruok e kind dakteche kata jotich mar thieth mag UHC kod jok ma already nitiere matiyo gin achiel. Gin joma osomo, gin joma oyudo tiegruok no, gin joma nigi leseni, koro onge pogruok kata kar tich kacha ok inyal ng'eyo. Kidhi e osiptal moro amora kata wach ni dhi Migori kacha ok ibi ng'eyo ni ma ja UHC kata ma daktari mosemi kandara ginene orak ma ginene mar permanent. To gima dwa wacho en ni duoko gini e sirikal mano e gima riwruok kod riwruoge te dwaro, nikech kama wasechope ni wayudo ni gino tamo county mondo gine kaka ginyalo deal gi thieth Kenya kae. To be ing'e ni Kenya kae kende mopogore gi Amerika ema thieth osoe e devolve government. Nigeria notemo otamore. Koro wan kaka jo union nitie mipango ma wan go, nikech wan wagombo ni wabed gi gima iluongo ni Health Service Commission kaka Teacher Service Commission. Ok iwinj kada ka jopuonj ywak, onge an pok awinjo. Nyoro ka iwinjo ni ondiki 10,000 kia 5,000 mane nitiere orak osemi ginene permanent, to gigo timore pile pile. Jopuonj ndiko orak ichaki miyo gi permanent. To wan kochopo kae higni 6 nyaka ni mi ng'ato contract. To wan wadgi ni wadil ma e sekta malich mogik. To ma be e sekta mi campaign go. To waluor nikech kopo ni jogi ochako miyo jowa gi orak. Ko gichaki miyo jowa gi orak, waneno ka gima pesa no nyalo yudo tiende. Pesa no nyalo yudo tiende, itiyo go e campaign, higa manyien wachiko campaign. To governors gi thothgi dwani mondo gidogi gibed governors. To iye ka bende gidwani mondo gindik kaka daktari wacho kani gindiko guns makonyo gi, nikech sani iseneno ka nitiere koro guns koro wuok konde te, obed women rep, obed senator, embo dwani obed gi guns ge. To guns gi bingeni pesa tiye. Koro mano wakelo siem, nikech waneno ni kopo ni ok omigi orak mar permanent to dhi bedo matek en lweny, nikech sirikal maduong' modhi golo committee mawuok e governors through their council of governors, committee mawuok e sirikal maduong' mondo gibed piny, mondo bang' dwe achiel moro ariyo gibed ni to gini koro wa implement nang'o, pesa osemiwa wan gi pesa. But gini ineno kata ka meeting, ko wacho ni meeting ji odhi orom, omi 1 month, dwe achiel meeting pok otimore. Koro emomiyo neno wan gi ng'ikruok, ne wan gi ginene, ne waneno ka gima gini kokwa golo kokwa, to gikone ni to kata mana e barua mar permanent ni ok nyalre. To wan wamor kopo ni kiny sirikal maduong' owinjore gi county governments, to giwacho ni wan gimuneno miwa conditional grant no wan ok wadwa, kauru jogo. So long as ok gibidhi e doho ne giwacho ni sirikal maduong' kaw tijgi. An gadier ni jatend migawo mar thieth kama entiere no konyise ni kaw jogi migi barua mar permanent and pensionable, obiro gole kata mana samwa wueni nikech ne wacho ni onge shida, gik moko seketo. To county governments iyudo ka county government nitie moko maber. An gadier no kaka county government ma Migori gin giwacho ni to kimiwa thuolo wan wadwan wandik baruan. But koro nikech gin riwruok moro ma onge tima ma be onge kata mane ginene e chikni miluongo ni Council of Governors, iyudo ka nitie governors moko ma gineno ni hapana, wan jogo ok wanyamiyo barua. To wadwa wacho ni mbele kama dhi ene, ng'eni migomo dhi chakore wuok tich. Ok apar ka wach ni gidhi go maber, nikech gini nyalo hinyo gi mbele kae. Erokamano. To Nicholas, wang'e ni ndalo 14 ma notice mar ndalo 14 manuchiwo dhi kakayo machiegni kendo chieng' wuok tich ema koro uyango ni na mano wach ni en saa 6
mano mar otieno ma piny ru godo chieng' wuok tich tarik 20 emubedo kuchako mgomo maru kata ng'anyo maru ayanga. E thuolo ma nuchiwo strike notice makamano ka dhi karumo, bende nitiere gimoro amora ma migawo mar thieth kaachiel kod kata duol mar governors osetimo mar mondo mi ochung' ng'anyo makamano, nikech iwacho kanyo ni lakteche go 7,450 githoth kendo gitiyo kidienje mopogore opogore e ute thieth kacha. Bende sirikal osetemo luongou kata temo kelou machiegni mar mondo mu bed piny utemane lalruok mondo wuok tich kochopo to ng'anyo kikwane? Joyce, onge bura mora mora mosebedo godo piny gi migawo mar thieth kata gi Council of Governors. Ang'o miyo ma timore? Nikech onge gimora mora ni ready. Gimwa dilo godo ka en mana tim maricho ma jowa ma jo Kenya ni godo. Ma ng'ato nikech en e position mar power to dwa misuse power neno ero ko inyo godo jomoko. To mana kaka owadwa ma Austin owacho ka, nitiere county governments ma tich dhiye maber, to nitiere county governments ma gimora mora ma itemo tim ma sirikal okelo ni gitimo nyaka gi opos. To an kipacha wuon governments gi ki two levels of government nonego be ni gitiyo ka gimako lwetgi. Sirikal mamalo kaendi loso negi policies, gin gidhi gi implement policies go. To sani yudo ka counties gin be koro giwacho ni gidwa timo ang'owa, gidwa loso policies. To mane koke kaka pend chik mar Kenya dwaro. Mane mineno ka nitie ywaruok mang'eny ma jogi ni godo. To gima inyo en kikundi gini mar Council of, because ang'e maber ni kadopo ni onge Council of Governors to wach ni county governments odhiyo ondik jogi. Nitiere county governments masani dikoro osegolo ginene, osegolo barua. To wach mar solidarity magido wacho ni gin go ginene en negative solidarity magiinyo godo jopiny, ok tana ni giinyo godo wan kaka jo union to gi members wa. Giinyo jopiny nikech jopiny ema safa seche ma wan wa withdraw service, jopiny ema safa. Koro okang'eyo ni to ka governors obedo e buche gi magibede Council of Governors noero, be gine gi chuny magidwa ni mondo gi improve godo lives mag jo Kenya. Nikech kade mano nitie to wach mar ywaruok mar ni conditional grant gine, to mana kaka na wacho ni conditional grant gisebedo ka giyudo. Ng'at ma pok oyudo conditional grant for igni 15 ma koro devolution osebedeni, owuogo ko wacho ni wan pok wayudo conditional grants. Gisebedo ka giyudo. Ang'o miyo conditional grants ma gisebedo ka giyudo giki ok giwacho ni onego bed ni oketo gi en tim marach, to kendo en chuny marach, to en kido marach. Monego bed ni manyaka gineno beda ka twakwero gini wach magiwacho tim magitimo ni ok gidwar timo kaka ing'iso gi ni gitim ni en kido marach. Wan wadhi gineno wadhi gom. To gima biro duoko we tich ni jo UHCs oyudo barua. Mane gima gin. In fact kata na an ka kipacha kata na ok adwa bura kodgi. Nikech gimoro amora wasetieko. Pesa wan mwamanyo ok gimanyo. Dir mano manyo pesa no to gibechonwa. Pesa koro seketi. Kendo koro gichak gilokore. Koro kwang'eyo ni to gidwa lokore nyaka karang'o. Ng'ato nyalo bedo ni penjore Austin, wang'e ni higa mokalo bende ne obago ng'anyo, ywak nena ena ndiko tich e yo ma ongirore no. Lalruok no bedo nade mudok e tich, mutiyo kendo sani koro uchaku chiero twak mano mar bago ng'anyo kendo. Nikech adira osebeda beda permanent and pensionable PNP UHC workers PNP higa mokalo mano hika omenda mokalo mano morumo chieng' tarik 30 dwe mar 6. Lalruok no bedo mane ma chunyu no lendo mudok e tich, sani koro uchaku chiero twak makama. Nyalo bedo ni singo moko bende ne oket toke kacha mapoko chopo kare mopogore kod kata wachni mano mar ndike tich e yorno ma ongirore. Austin mokwongo anya wacho ni mawang'ni to koro kwadogi wang'ni uniano nyaka miu barua kwadogi nikech okane ka nitie bura moro mwadhi dhiye mwadhi uwe wach mar UHC
wanyalo nyisogi ni ok ukwong uket barupe go to gima nyalo miyo wariwre kodgi giluongo sherehe kaka tinde giluongo ga sherehe nitie budget mar sherehe bi Afya House bi Council of Governors sherehe mwabire en sherehe mimiyo ji barupe nikech tinde ni kata ineno internos kaka nimiyo barupe giketo budget mar giluongo ji te tinde gini ji manyo campaign kanye boyudo ka chairman mar Council of Governors nitiere koro mano e gima nyalo terowa to gimomiyo nwa dok en ni ndalo ka koro nwa manyo pesa tingeni manyo pesa en gi ginene atua ok idhi adhiya inyisowa ni dhiuru ginene dhiuru bod bura maduong' dhiuru od bura matin dhiuru kia control of budget be SRC oseyie yani gik moko mang'eny go to gigo te nwadhi wakadho mos mwadhi wawinjore ng'eni nyaka coach bende go te wadhiye mwawinjore gi gigo to bing'eni kata mana gomoni kata wan kaka clinical officers nitiere seche moko kata UHC nyalo tieki magimigi barupe to wan pod ok wadhi dok tich nikech nitiere gimiluongo ni CBA to CBA ni en gima ne bende nwasewinjore kaka UHC ma bende pesa oseketi ma bende SRC owacho ni wan waonge gi gimiluongo ni risk allowance waonge go gi shida risk allowance mane wadwa medni to counties moko se sign CBA moko poko sign ena which teko mag counties CBA noting ango CBA noting mango ma counties moko se sign to counties moko poko sign tango ma mono counties moko keto kokgie CBA no mondo lakteche odhi mbele gi tich e yo makare maonge wasiwasi mora mora CBA en mong'eyo maslahi mar daktari ochako ng'iyo kako nego beni idhi mbele gi gineni gik mang'eny nyaka discipline gimora mora en moriwo koro kila ginene riwruok beni gi CBA koro wan marwa wasetieko gi Council of Governors miwinjo ne National Government osetieko margi koro Council of Governors jok mane kan wawinjore ni wasetieko mosetwak nonego beni gibiro e bura mane nanyisi ni wagosei anyisi ni nitiere counties karibu 30 noko biro nigiwacho ni ok onego beni wabiro dichiel area allocation pesa ni poko kete budget to pesa no en osigi mano sewinjore ma SRC wacho ni gengo gi shida siling 4,000 mano onego bedi med 3,000 ma wayudo koro nitiere counties kata Luo akae Migori no se sign CBA Siaya se sign CBA iwinjo Migori gi Siaya no se sign but yudo ka moko counties moko gin kata wach CBA no ok gidwa wuoye koro mane manyisi ni ineno wich teko manitie kata CBA manyisi ni e wich teko nitie kendo gimiluongo ni career guidelines mang'iyo kako nego beni wa move mano be nosebedo approved ma be ok gidwa implement koro iyudo ka kata UHC ni gikelo en wich teko ma chronic ma kata UHC ma wuoye ni ging'e maber pesa nitie ging'e maber ni barua okanyal awuoye mbele TV kae man is a national TV ok bikao kata mana Council of Governors dakika 30 mondo mi barupe gi omi jo UHC ok bikao yani woga giluongo mkutano riwacho ni hapana en barua Mary Mwiti mantiere Council of Governors kose miye directive mi jogi barupe to wan kose ne ji osekawo barupe gi to mgomo no wachungo ma ok wadwa romo kata kodgi wan kama wantie wachunge kata mana kama wabede ka wachungo mgomo matinde ni ena barupe go mondi wang ni uniano ni kaonge barua e lwedo kalatas ma gire no maralu maka onge to okudoge tich kata kamano warito neno bobede yo machalo na no ka ng'ato ng'isa ka ni Joyce penj na jotelo mawuok e riwruoge go ni gin kaka jotelo dongi seche moko imiyo giga gimoro matin to gichungo ng'anyo to jowetegi to pod idhi mbele kod hinyore odipo mane seyo ma seche moko dhi ne jotend riwruoge mag lakteche penjo ni pok apani sasa mabiro ka penjo no nyaka bedi eiga ang'wen masebede gini an pod ok aneno gima osemiya podi ka nitiere jok mayudo an akia lakini an awuon kaka odipa an pok ayudo to mane momiyi ineno ka daduoko ng'ano ero nikech maybe oparo ni kaka nwadok diere mane wan e ng'anyo e ng'anyo ma last year nwayudo gik moko ariyo jogi nomedo sara ne giyudo sara mar flat rate mar siling 50,40 donge koro nodhi momedgi osara ma kiwango mane SRC oketo nonego be ni ichulo jothieth matitiye sekta mar public. Namba 2 nwayudo pesa mar allocation nikech od bura
noseyie ni dhi ketonwa pesa mane idhi ndik godo jogi e orak mongirore. To nikech gigi eki wan kaka jotelo wan ginene wa understand ni gigi nigi processes. Nwawacho ni nikech waseyudo magi, koro ok wadog uru mondo wawe processes gi odhi mbele. Processes gi osedhi mbele. Mogik ni pesa oseketi. Kae makoro kendo waginene to diere chan ne giwacho ni pesa onge. Sani pesa nitie. Ang'o marach? Mane gimo penjore, ang'o marach? Kendo pek mane ma kendo gineno mbele ka? Nikech pesa to oseket negi. Yes. Koro wan ka ginene an poko miya gimoro. Poko miya gimoro. En seyo. Maiseyo ne jotelo maga riwruoge maga jochiw thieth e pacho ka ni seche moko nitiere mit bilie moro kata osechutnu bor. Mane momiyo wacha ni ng'anyo kaka sani usebedo uwacho ni ng'anyo biro bedo ka chakore wuok tich. To seche moko bo bedo ka chakore wuok tich to apoya nono oselore to lakteche to pod ineno ka onge barua e lwetgi. Wacho ni en barua mag green. Mwinjo bed ni ng'ato ka ng'ato bedo go e lwete. Moko be blue. To pod gionge go. Nyalo bedo ni adiera nitiere kanye wachno ni moko kuom seche moko idiyo ne gimore tok tent mondo chung ng'anyo. Nicholas to sewacho ni eto poko yudo gimoro amora. Maybe kan itie na mimiyo maybe komie ng'iew ne kata lunch moro. Ing'eni ng'ato kata kong'iew ni lunch bang' kuya e bura to be unya bedu winjuru kata ku winjuru. To ng'iew ni lunch. To an nyaka koro sani dhi nyaka chakre 2015 igni 12 kane union ka ma wan miluongo na tuo ligni go. To an pok aneno nikech de nitiere an koponi noponi wawinjore ni onego be ni miya aka kata bilion achiel. Aka ikawa koponi ne nyaka ni kawe onge tiende nikech wan gi structures wa. An anyalo kawo an adhi akawe kuchocho to an gi teku mane mar dhi wacho ni koro wawe koponi e committee ma untie un ji 15 to udwa make decision ni wachung gomo. Donge idhi go kura kanyo ma ichungo go gomo no. Koro in unless ni idhi luonge kando kaka jomoko luonge idhi na nyuki kuchocho tiluongo jofwambo ni wan gobo mane mar jo UHC ma koro lich ni en koro ochunge. Ting'e ang'ia bang' mano ni kese gire kawano tikiri oko kaka gire ni. To mondo mi wabede telo ni igni madhi mana 15 matiende ni wan wasebedo kwa wawinjo gik ma executive jomwa tiyogo wacho. Nikech koponi ne anyalo amua na wacho nikech ok nyami pesa tele nyaka idhi tim gimo mine pesa no. Koro mano ken jomo setemo nitiere kidhi itimo nonro ni ibo winjo ka jok mano kawe modhi otimo kaka gitime no dhiang' no senyono. Ne gionge union kata gin gi cases mag union kech wambe wan gi sheria mwaluwo kaka wadhi. Koro ananya wacho ni oonge. To wan ok wadwa ni mondo wakaw nikech nitie gik moko ma straight forward. Koro UHC ni adhi kawe ang'o? Koponi nyaka kaw. Gimoro amoro osetim barua monego be ni chiwo. Ang' ne miya ni koro mondo kik uchiw barua koso miya ni mondo idhi chunge nang'o. Koro nitie gik moko ma kata ng'ama penjo gino nyaka ng'e ni mgomo mwadhi chako ni en mgomo mar maslahi mar jowa ma weche nosetieki ma onge gimoro amora mar bedo piny ni twak. An ok abi expect ni Council of Governors wacho ni waluongou e mkutano wada jadilia nang'o to pesa to ungo. Udwa duoko pesa koso pesa no itime nang'o. Mano kende. Makata nyaka sani Council of Governors poko temo mar mondo mi oluongu. Waseoro ne nyaka in fact mondo mi waluong mgomo ni. Nwasemiyo gi gimiluongo ni notice. Mar ndalo 21 ne ok uluongo wawinja ne weche gi kaka mano notice mar ndalo 21 nuchiwo motelo kapok uchiwo mar 14 days. Morumo. Inyalo luonge ni protest, inyalo luonge ni inquiry, adwani to en ang'o matimore. Mano e process mar labor. Idhi mbele, ok chaka ni kiny wagomo. Dakika ndalo 21 osemiu. Ng'ia ne weche UHC gi. Aneno ka gimoro dhi marach pesa to osemiu. Ndalo 21 gi ne uchiwo ka osesom budget mano mar hiko mena mar 2026-2027. Koro ng'eni gimoro amora osetimore. Mandalo 21 no wanyalo wuoyo manywi ji barua. Orumo onge kata ng'ama wuoyo kodwa. Koro kendo wachako chiwo 14 day strike notice wige 2 ndalo 14. Ndalo 14 go onge gimo timore. Koro nyaka sani onge gimo timore. Maybe kiny weche nyalo losore maber kata tich abich lakini kochopo Jumapil
Aonge, wang'ni to koro tek. Uniano, uramo, ni nyako dhi. To wang'eyo ni piny Kenya nitiere kod lek, mano mar neno ni jop Kenya duto bedo kod thieta, mano manengo ne oyueyo, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni universal health coverage. Odipo koso ndiko e tich lakteche gi mago mag UHC e yorno mongirore. Higni sani dhi mathoth ahinya. Gisetiyo kuom higni mathoth ka moko kuom gi be nang'e ni kale chandruoge mopogore opogore ma bende wabobedo kwa wacho e kinde mwadhi mbele kod twak maro kapok watieko. Koso ndiko lakteche gi e tich e yorno mongirore. Ere kaka ohinyo lek mar piny Kenya mar bedo kod universal health coverage e kuonde duto ma pacho kae Odipo? Joyce, adwa deviate matin mondo awach ne jo Kenya diere. Ni as long as thieth pod ni e counties, awachi gi dho ngere donge, as long as healthcare services is still in the counties, universal health coverage will be a pipe dream in Kenya. Ang'o momiyo awacho mano? Ang'o timore counties? Ang'o momiyo awacho kamano? Ang'o matimore counties magwa? Ing'eni universal health coverage ok en aina gimiwacho gi dhok. Onego bed ni obedo tim. Namba achiel, e osiptende kidhi, osiptende nyaka bed ni gin machiegni. Within a kilometer or two, ng'ato onego bed ni yudo osiptal. To osiptal no ok en building. Nikech inyalo idhi ger ot kiwacho ni mano osiptal. Osiptal nyaka bed jok matiyo iye. Osiptal nyaka bed gi gik mitiyo godo, mithiedho godo ji. To ma e gima onge e counties. Nikech kidhi e county sani, tinyalo bede e bench kirito mondo thiedhi kochakro okinyi nyaka saa 8. Gimomiyo ibedo kamano nikech jok mathiedho ji tin. Inyalo dhi kata ni dispensary tiyudo ka dispensary no nitie gi ng'at achiel. Te village uno ero coverage mar dispensary no en ji 4,000, 3,000 kata 5,000. Ng'at achiel ni eri odwa tiyo nade mothiedh dhano 3,000 gi eki. Ok onyal. Mangiso ni bro dhi, obro timo kar monyalo, jomodong dok ka gituo kendo kiny gichak gituo giduo gitem. To ma kidhi wacho ne governors ni med ji, ochako wach pesa onge. Pesa ma onge ni to moko giting'o go gunia gidhi godo. En wach malit ni pesa nitie to jopiny inyore, to kidwa tiyo gi pesa kuom jopiny ni in gigeni emidwa timo gi pesa jopiny. Ineno? Koro so long as pod wan e counties, nikech kata na sani eri dhano 7,640 healthcare workers manie counties. Counties sani ok dwar ndikogi, to pesa nitiere. Yeah? Ere kaka idwa achieve universal health coverage ka dhano 7,000 otamo Kenya counties 47 ndiko to pesa ndo nitie. Sani eri Kenya nigi deficit modhuro sana mag healthcare workers. Ere kata na kaka gidwa bridge deficit no kata mana gata malo 20 ka ji 7,000 to tamo gi ndiko to seketne gi pesa. Koro wawe wuondore. Universal health coverage en obro bedo mene dhok lep. Wabro na wache kamano ero to ndalo sudo. Wawache mna kamano to ndalo sudo. Lakini ok odhi yudore so long as ni health pod ni counties. Unless ni wayudo hono moro timore, to wayudo governors moyie tich, mabiro wacho ni pesa jo Kenya wadwa tige yo makare, to wadwa mi jo Kenya universal health coverage. Yes. Masani to pod en lek. Mano onge. Okanya wuondogi. Mano onge. Korka kori Austin.
Kopogore kod bedo kod universal health coverage pod yien lek. Lakteche gi osebedo kaka le shida mane nikech wang'eyo ni kata kopogore kod ndiko gi e tich e yorno mongirore weche mag osara, ere wasewacho ni higa mokalo e kinde mane udhi e ng'anyo nitiere kaka ne omedgi osara moro matin. To okumba mar thieth margi to chalo nade nikech kinde mathoth winjo ka kata lakteche ywak ni an laktar athietho akonyo e reso ngima to anto ka tuo seche moko onge kata okumba mar thieth manyalo thiedhe e yo makare. Joga ka tuo onge kaka ginyalo konyore nikech kinde mathoth wacho ni mganga hajigangi okumba margi akeka wache e yo makare Kiswahili bete kose mganga hajigangui okumba minene wacho no an kar sani ka bedo matuo ting'eno ok nya thiedha e osiptal mathietheno osiptal ma joma neno ga anti ngeni kabiro ka ni mabiro ni an man gi shida no koro tek nyaka dhi manya pesa nikech man go cha ok nyal kata ok anya kata reno go daktari ena moro ma kawaida cha kata ka bede ward koro gimoro miwacho ni kiani shani tiyo shani tiyo ne mana jo kamera gi jo nikech mana ka ng'adi matin mosainya kuom ng'adi nikech wang'eyo ni jopuonj noloko wuok e okumba margi mar thieth mane gitiyo godo chon mano mar Mineto kendo nokel gi SHA. Lakteche mago mondik kod piny owacho gi mago mondik kod counties nyaka sani ginto gitiyo kod okumba mar thieth mane to bende okonyo gi kose umbende untiere SHA en SHA mo odhiri SHA moro mo med teko cha wanyalo wacho no bed upgrade wan marwa cha en moro ma kawaida ne wan moro ma kawaida ne koro ineno SHA ma wan go ni wan mokwongo okokonywa to waseywak nikech ineno ka an ka dhi thieth to joma neno gi an ok nyal makata koloka sani ng'ama koro ithiedha to dhi chone nyaka dhi amany pesa to magi ma wasewero nikech kata king'iyo strike notice marwa mar clinical officers nikech wang'ni wamua ni kila riwruok golo strike notice gi to agenda man number 1 en UHC koro ibro neno ka nitiere kendo gik moko matindo kaka ibro yudo kaka jo riwruok moko dwaro gimiluongo ni recognition agreement gima onego be ni chalo ng'ama dhi sikul to pok omi admission letter ni dhi mbele koro isayo admission letter koro nitiere kila riwruok to mokwongo to en UHC koro wan marwa ni en gimiluongo ni comprehensive medical cover iyudo ka counties moko ni kode EON na jomoko nigi ginene nigi CIC jomoko nigi kia koro ging'eny moriwore gimede ewi SHA tiyudo ka jomoko kaka Vihiga okawo SHA moro mar jopuonj SHA emomiyo jogi to iboyudo ka thoth counties matene ni county gi county ka county emonego winy ni bede winjruok kod lakteche gi ni okumba mar thieth makamae magitiyo godo correct nikech mar SHA cha to tamore koro ng'eni wabro goyo tineno ka SHA iyudo ka ji wuotho giting'o jofwambo gi jok moko 3-4 mokwany e center kanyo ma iyudo ka chiel ing'eni SHA ne ng'ama kawaida to kodhi e ward to konyo makata NHIF machon ne pod timo kamano koro ibo yudo ko wacho ni okelo nyathine nodhi e ward molaze ndala bich wanene ochango okochudo lakini malaria mayot thiedho obiro tieko ndala deko chango dhi obiro nyuol odhi normal delivery kele ng'ato ka ni oyudo kata injury moro kata ni gimoro yenye midwa no gone kata picha kata CT scan kata MR kanye makoro ineno ka koro shida bede CT scan ni waonge kode to ka entie med gimoro matin en onge okokete SHA an kaka daktari mathiedho pien nitiere gik mang'eny makata SHA no ok nyal approve gimoro mana matin kata mana golo ginene kae kata mana golo gik matindo puch kende golo mabiyot ok anyalo gole gi SHA nikech onge e system to koro comprehensive health cover miwacho ni en achiel kuom agenda ma udwaro mar mondo mi otim udwaro no omiyango kata otege e yo machalo nade mondo okony lakteche e yo makare wan wadwaro ni wawinjre gi sirikal ka en sirikal kata mar Migori mwasechako twagno jo Migori nosekelo gimiluongo ni committee moro mokawo riwruok marwa gi riwruok mek dakteche moko gidhi gibedo piny omigi dweche 2 mondo gibi giyier mane monego bedi tiyo wadwaro ni kopogore gi SHA yani SHA nitie en do ng'eno ok nyal gole SHA no wadwaro ni obedi to e wiye bendo miwa moko gi nikech ibro yudo ka jok machalo kaka CECs mawaziri jotend migawo chief officers directors jogo gin gi
comprehensive cover gwargi gidhi Aga Khan gidhi osiptende madongo dongo gi ginithiedho gi nyaka gi nyithigi, lakini joma wan wathiedho wantie kae iyudo ka wan onge mano, koro bedo matek ng'ato ji mang'eny yani ka en twak mar SHA wanyalo wuoyo nyaka odhiambo nikech wan ka gi list mar dakteche ma osepoteza nyithigi, jok ma close machiegni kodgi nikech okumba ma gitiyogo ok nyal. Ichengo wan wayawo WhatsApp groups ng'eny michango ne dakteche pesa to SHA monego bed ni konyo ok konyo. Nicholas, inakia ni mar kunamlo tudwaro nang'o kotudore koda okumba mar thietha mag jogo matimo kotie laboratories mopogore opogore pacho ka? Ing'eni watiyo e common sector to gi clinical officers. Mang'iso ni gimoro amora matimore ne gin be nyaka timre ne wan. To okumba mar SHA wakia kaka ne gimomiyo ne olok chik mar SHA ni eri kowuok NHIF to SHA. Nikech oko kanye gi kamera to mana kaka Austin owacho meet seriously. Makrana kiwinjo kaka igoye tineno ni ma wang'ni to wayudo gima ber. Lakini e ground onge ko wan kaka wan jo namlo awadwaro gimiluongo ni comprehensive apani Austin olero maber. Kidhi osiptal to nego beni insurance ma in godo no kata okumba ma in godo no timo ni gimoro amora moki doki ofuko ni dhi medo pesa mondo otimni ginene. To an kako dipo would I believe ni okonego beni wan kaka wan jo matiyo health sector wadhi e private. Ineno onego beni gimimiyo jini in bende onego beni ichame. Ok ius ni uso ne ng'ato gimoro to matinde ni e od thieth mar piny owacho kama ithiethe no ema in bowinjo bed ni thiedhi. Mane gima wacho. To koro ere gimomiyo iyudo ka samoro wan lakteche waginene wawacho ni wadhi oko. En gik ma nie iye ka. Miyudo kata ka samoro nitie osiptal ma idonje tich to wi bari idwa manyo kata na panadol no onge. Idwaro kata na brufen no onge. Aya in gi nyathini moro, nyathini ochiyo ka nigi malaria. Kidonje osiptal el mar malaria ni onge. Idwa dhi nyiewo. Koro mani mineno ka wan kaka lakteche wan bo wacho ni miwa uru okumba mondo wadhi godo e osiptende ma gik moko nitiere. To ma ok en gima ber. E ideal situation onego beni kumitiyeno kata mane sector county mitiyeno kiwuok osiptandi no nikech maybe ok idwar ni obed handle gi colleagues meki to kidhi e next hospital tithiedhi kanyero tidhi dala. Tibedo gi faith gi services mochiwo. To ere kaka ok inyal bedo gi faith ka ok omiyi gik mitiyo godo. Ok inyal bedo gi faith gi gima ginene nikech jok matiyo Aga Khan go, joma tiyo Nairobi Hospital dong wasomo kodgi ginene e colleges achiel, watimo curriculum achiel. Koro en ang'o ma ng'ato koro wacho ni Aga Khan thieth ber lakini Kenyatta to thieth ok ber. En ni Kenyatta ok gi keto wach mar thieth no kaka priority. Nikech thieth nyaka bed gi gik mithiedho godo ji. In kaka ino kidhi osiptal gokinyi ni dwa dhi chako thiedho ji. Kionge gi gik mithiedho ji, onge gima idhi timo. Equipment kionge godo. Onge gima idhi timo. Nyalo bedo matek. Yes, to mano miya pod waduoki mana kae chande.
Universal health coverage is a pipe dream. Wadong mana gi dak adek kende to atiko twak marwa okinyi makawuono. Austin, iparo ni wanyalo wacho ni kinde mwadhi mbele kod twak marwa wacho ni gini nitiere lwet duol mar governors. Kalore ni governors imiwinjo be ni gine makalure kod pesa mano seket tenge, mano bilion 8.9 mano seket tenge budget mar mondo mi odhi ne UHC, gine miwinjo be ni koro gikawa kawa pate kata gindiko barupe makamano timiyo lakteche makamage. To parni e counties magwa kata kor gwenge mopogore opogore bende wantiere kod nyamrerwa makine mathoth konyo e kor gwenge. Nyalo bedo ni seche moko lakteche mag UHC ma counties sani koro pod iyulo indiko gie tich e yorno mongirore. Nitiere kaka idwaro mar mondo mi nyamrerwa emokaw kargi, to bende en gino manyalore adiera. Kalo ni nyamrerwa to ang'eyo ni omenda momiyogi ok bupga ahinya kipimo kod lakteche mago mag UHC. Nyamrerwa tije en ng'iyo jok matuo e gweng'. Ng'ane tuo, ng'ane ni ok dhi maber, to ng'iyo to tero gi kamoro mokwongo. Mokwongo en ga dispensary ma nitiere e gweng' kanyo. To dispensary kanyo obro yudo dakteche, obro yudo nurses, obro yudo jogo. Koro mane tije en ok ne en tiegruok moro monyalo bedo ni ong'iyo ni ng'ane nigi malaria. To bende ok onyal pimo malaria no. To bende ok onyal chiwo yath. Okia dos miginenego. Koro nitiere pogruok. En opogre apoga. Koro ok nyalre. Koro nyamrerwa be nitie gi kiwango gi. Nitie kaka te yudo ka kendo county governments gi. Yudo ka governors gin giwuotho gi jo kamera kendo kaka ne nawacho cha. Kata mana jotel migawe malo maduong' ka. Iyudo ka wach nyamrerwa ema giwuoye. To bende gineno giwacho nikech pesa mimiyo gi pesa matin sana. Gima gitiyo cha en tich ma ok romre gi pesa ne. Iyudo ka iwacho ni imiyo 5,000 nyalo timo ang'o. 5,000 ng'eni kata mana ng'ama tiyo hotel yudo pesa moingo 5,000. Nikech kidhi ng'iyo maber, ng'ama tiyo hotel obo yudo pesa en kata nyaka lunch imiye kanyo. To imiye gine 200 per day. To kata 300. Siling 300 momiyi per day no. Lunch osemiyi, omiyi nyaka ka breakfast moro, sapa bende ginyalo buogigo kapok idok. King'iyo gino, mane en 7,000 to bende onge gi expense mar seche moko daka iye kanyo moko miyo nyaka kar dak. Opogore. Koro ema nyisi ni ka en siasa. Obiro to budo ji kata 3,000, nyamrerwa ga 3,000, tigo picha, tigolo kamera maber ma video tiwacho ni ne kama mondo odogo yiere. Koro wan gima wawacho en ni nyamrerwa gimiya pesa maber. To kik gi wacho ni jo nyamrerwa go nyalo thiedho. Ok nyalre. Kendo man ng'eni nitiere gimiluongo ni ethics. En shida matindo gi ok wadwar nikech ngima dhano ok en gima itugo godo. Wach ni mogik Austin. Gima adwawacho ne jopiny, jo Kenya, nam lolwe, ok ber, wan ok wadhi e gomo. Gomo ni governors emodhiye. Gine ma giluongo gomo, koro wan wadhi konyogi. In fact, gin monego bed ni gimanyowa to gimiyowa barupego mondo ochung gomo. Wan ok waluongo gomo. Koro wakwaya ni udhi umany kochopo Jumapil wuok tich, Jumapil madonjo wuok tich. Bang' mano udhi umany kuonde moko munyalo resoruwe. Umany kamoro munyalo konyoruwe kata ka koro udhi e private go bendo nyon tindo yeny makata koro kaka konyo onge. Koro wan walema ni tich abich wan kata wan konge kama ondik ni Jumamos ok nyal gol barupe. Wan gima wadwa neno en barupego, ginyiso mpango ma gichiwo barupego. Gidwa luongo wa buore kae mondo ji 7,000 gobi mondo gibedi omi ng'ato barua to wang'iyo ni ng'ane noyudo barua ng'ane. To bende barua go kigolo timiyo ji te. Ok iwinj ni ng'ane barupe kia notimore nade, mara ni kia ng'o, ok ibiro kia barupe odhi owiny kia ng'o. Koro wan gima wacho en ni kochopo wuok tich, Jumapil maromo wuok tich, jo tij sirikal koriwore nyaka gi jo UHC go te. Onge ng'ama ibiro nene osiptal mora mora. Osiptende idhi lor ma nyaka barupe mag jo UHC omege, nyaka omiwa gimiluongo ni comprehensive cover, nyaka counties mapoko sign CBA, collective bargaining agreement, nyaka jok mapoko mi recognition agreement. Mago te gik moko madwani mondo tim, kasto wabro nyiso jowa mondo doge tich. Erokamano ahinya Austin. Nicholas Odipo, wach ni mogik ka watieko. Katieko, mokwongo adawacho ni yande ni nyamrerwa ok nyal substitute
a qualified health worker. To en unfortunate nikech diere man wach man Nyamrerwa ne wuok. Nitie governor ma Trans Nzoia na winjo ka wacho ni en koro nyalo kata na riembo dakteche mondo otigi Nyamrerwa. Mano kido marach. Wachna mogik en ni jogewa members wa mag Namlo waluongo ng'anyo, to ng'anyo ni eri en mar luongo governors mondo mi jo UHC mwasebedo kwa tiyo godo higni 7 mokalo omigi barupe mag permanent and pensionable. Kogi kuok tich wadhi wuok oko mondo wakony lweny ni eri ne jogewa ma jo UHC. Nikech magi jok mosebedo kwa tiyo godo gin jowetewa, to pesa gi nitiere. En akido marach ma governors oketo to gi siasa matindo tindo maonge tiende emomiyo pok omigi barua. Koro gin gigoaga siasa gino, chieng' ma gitieko to gibiro miyowa barua to aduoge tich. Erokamano ahinya Nicholas Odipo, jakom mar Kunamlo kaachiel kod in Austin Oduor, jalup jagoro maduong' mar Kuko, kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Obila Shemo tho bende ng'isa kae ni piny malwar chako ketho thieth mare. Lipod Auditor General noyango ni nitiere atamalo mar sha maduong' e ofuku ji giwegi, pesagi dhi kanye. Thieth chutho bera bende ka odwoki e national government. Waol kod MOU mabedo signed 2 days. The third day jochiw thieth ni e yo. Let's solve it once and for all. Erokamano ahinya. Nyakora moge jwang' ote magi bende aneno, kata kamano thuolo marwa mano mewo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono e moromo. Wageno ni duol mar governors biro bedo ka ndiko barupe makamago mar mondo mi omi lakteche mag UHC orak margi mar ndiko gi e tich e yorno ma ongirore, mar mondo mi kik gidhi e ng'anyo magichano chieng' wuok tich juma mabiro. Kalo ni ng'anyo makamano kobedo to jotuo madhi ute thieth mag piny owacho ema biro bedo ka hinyore. Gikanyo machopo gode giko mar twak maro mokwongo e chenro mar piny. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Kik idhi mabor. Mondo iyud Ruoth Nyasacha kaka skiza tune mari, di star 811 star 288 hash. Mae en chenro mar pur gi ohala.